Yes, gimanya wacho ni romo no en romo maber kabisa nikech king'iyo opposition man Kenya kae gin gisebedo united tayari. Kaka king'iyo DCP gin gi a very well organized team. Gin giseloso gisetimo by elections kadhaa kendo gisebet gi victory. Koro gimanya wacho ni PG no bende gitimo chon kabisa nikech king'iyo chama moko gi giseikore. King'iyo Sifuna osebet e ground owuotho gi team ne. King'iyo Gachagua, king'iyo Kalonzo, gite osebedo kaloso team gi magin magisebedo very organized. Koro king'iyo ODM gi UDA, ing'iyo side mar ODM osebedo gi weche mang'eny kabisa kendo UDM osebedo intact. Koro PG ni ang'eni gidhi biro kumoro achiel kendo gidhi winjore roles midhi winjo mopogore opogore. Nikech koro siasa kaka jotelo wacho kae odong' 1 year. Koro sani nyiso ni ji nyaka yier ni ng'at ka ng'ato idhi mi tich mopogore mondo gikel kura kumoro achiel. Nikech kok giriwore kaka sani ahinya duond bura mar ODM osebet gi mgawanyiko mang'eny kabisa. Koro sani chuno ni president lok PG ni nikech bang' yiero mar Olkalawni ne gineno ka weche ok ber ahinya. Ma in fact ananya wacho ni side ni mano panic, ok en opposition. Nikech opposition osebedo ka wuotho kumoro achiel for the last 3 by elections. Mosebedo koluwo. Koro nyiso ni opposition osebedo gi momentum. Kendo king'iyo Kenya kaka sani siasa dhi, momentum ti opposition molo sirikal. Ma sirikal sani okete kona kabisa. Koro sani ochuno ni rais oluong jogi mondo ong'is ji ni mae yo ma ji luwo, nyaka bed kumoro achiel, to ng'at ka ng'ato nyaka ng'i nguvu ne kuma nitie mondo ji omi tich, ochak tich nikech siasa osechopo. Anno ko dede buojo kata kamano adwu kuomi Mheshimiwa Jared Kopiet korka kori. Nyalo bedo ni momentum nitiere korka opposition moloyo kweth mano mar broad base masani nitiere Naivasha kaka wakili Mila wacho. Ingeni wakili Mila aparo ni kako wuoyo no onge broad base chambe motelo. Mondi Roots Party nitiere kanye nikech Roots Party bede pok wawinje kata United Opposition e broad base koni bonge nitiere kanye pod en diere kose use yango sani ngeni dot ka dot loso kare mondo uloso karu kanye siepe obo go lweny nikech lweny mabiro ni ok en lweny mayot. 2027 udhi bet siasa matek kabisa. Nyino ko ketina ka pesa mondo dwaro jitiyogo nikech en siasa matek. Wat gore gi sirikal momako piny kabisa. Koro wan e opposition. Ngini sani anya wacho ni katiba masani onge opposition. Nitie majority side gi minority. To minority side en ODM. Mano donjo sirikal. Koro sani siasa ma Kenya tek kabisa. Nikech minority ni odonje majority. Koro sani ji yungore osiepe odonje group mondo gitem golo sirikal mantie. Yes. Gima dwa wacho ni